ni duoki gi wachni mogika koro watieko donge koro ketna ote mar mondo mi asom aneno kanyo ndire iwacho ni Sharon oyawre ben adiera ni kuo mar penj ni biro rum adier giduoknwa Matiang'i iwacho ni nyocha waneno kaka kuo nyocha timore e penj mokadho higa ni pod aneno mana ka kuelo dhi medore kata ka government wacho ni gidhi keto chenro madhi miyo penj mar mondo mi kik gikwal iwacho ni mane ywak ni in ndire kiwuok Mombasa ndire to kwarita nena kaka duoko biro wuok Omonde wane anena singo sirikal gi migawo mar somo seketo Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni wach mar kuo penj en gima koro bedo ni bedo controlled osetamo sirikal aroko paro mar testing students in other forms erokamna nyakum utimari Rehema Justus wacho ni chem mano chemistry gi biology onego bed optional to dong mane nadier nikech koro compulsory en mathematics gi somo mar dhok achiel nyalo bedo Kiswahili English kata na sign language Sultan Boy iwacho ni which subject has been omitted mobedo omitted onge mwalimu dhi duoki kanyo Sultan Boy Mako Koth ote mari ma ote mogik masomo iwacho ni Sharon the education sector in the country is in coma serikal oketho somo gi wach mar CBC Mogin ote mopogore ma bene nyikwa Ramogi Ajwang medo oro dakika maneno ka koro rumo dine en hero marwa mar mondo mi wadhi nyime gi twak makama kwa kamano mwalimu Zablon Awange ote osedonjo ma bende nyalo duoko ma bende asomo gi wach ni mogik watiko chenro erokamano onge subject mo bedo dropped what happened any subjects in the year man apart from the English the language and kwano in the year 5 mitime maber nyithindo timoga bedo ga grade subjects abiriyo to normally nyithindo timo boro kon pacha kata pach kopet wadwaro ni subjects go kan deber nikech with this new grading system gitim kata ochiko nikech nitie situation ma nyathi drop subject moko dwa drop nikech koro dhi bedo grade abiriyo sani ne obeni gi timo kata subject ochiko mano ka pacha mar paro mondo koro gikaw the 7 best ka gisekawo 2 ma compulsory go but onge subject mo bedo drop kuma penj to okwanyal wacho ni biro rumo nikech kuma penj ni kamoro amora kata mbalariany kuro be mong'eny seriously to koro wang'iyo ni wa reduce the crisis level mar kuo mar penj no secondly kik wang'i ni koro kuono be affect career manyathi okwadwa situation ma nyithindo kalo maber to nyithindo gi ok nyal dhi timo certain courses nikech gin giwuon gi luor to kata ka gidhi timo courses go the dropout rate is very high my is affecting us nikech nyathi dhi manyo nyafas nyawadgi courses madongo kaka medicine engineering iyudo ka gin gi limited chances koro ka gisekawo nyathi nyaka nyok mokwalo penjgo to jok mokwalo penjgo dhi drop affect jok moko kwalo penj modhi other courses nikech nafas ma gidwaro chande opong gi jo a few mano kwalo penj koro wan kaka jokupet wadwaro ni watim the right thing for the right of the nation is true ni Matiang'i gi magoha gi Dr. Matiang'i notimo maber migawo masomo magoha pod nyalo ywayo soksi mare pod ni piny onyalo ywaye bo bed gi kamoro minyalo pare godo e sekta masomo ni obende nokonyowa so far gimosetimo malich ahinya okwane gima wanyalo yie godo ni en to en ng'at mawinjo wach en ok en kaka ni wacho ni Magoha was arrogant to sekta masomo education exams in education obede exam minyalo par godo bang'e kaka Matiang'i notimo ok wanyal duoko Matiang'i ok wanyal duoko Magoha but wanyalo timo gik mane gitimo cha to improve on the situation mano emanyalre ka ok wajwa boro gik mane gitimo cha then we are doomed koro wan kaka kupet wadwaro kedo ni jopuonjwa to wawacho negi ni shida masebedo go maduong' kuom jopuonjwa madhi nono ni seche moko wawacho negi ni kuku sign contract no to ipo ka gine magiseringo gi sign contract kapoka oginene wadwaro ni this time gidhi nono ka ging'eyo ni dhi chulgi pesa di to sirikal be owach when they are going to be paid to wadwaro ni ochulgi at the time magitieko nono ni to pesa gi osechul nikech ma en pesa mano bedo budgeted for en pesa maging'eyo ni dhi tim to nyithindo moko madwaro ng'anyo wawinjo ka skunde sani osechak wang' skunde nyithindo osechako wang' moko osechako ng'anyo ni gidwaro leakage gidwaro mo onge jopuonj machiwo mogo kata principal machiwo mo wadwaro kwerogi ni kang'o maki ubiro bedo on your own we nyithindo tim penj nikech penj ni ema nyithindo to ema biro konyogi yiero careers magidwaro dhiye education exams mokwal okony nyathi ketho ni mana nyathi nikech ong'eyo ni ngima yot koro wan kaka kupet
kwero principundewa ni kik gitem ni koro gikonyo nyithindo mondo oyud mo kata yud leakages. We nyathi otim penj kaka nopuonje gi japuonj has done his part. Mano e kwa mana wacho mogik. Erokamano ahinya, paro maliw kanya ahinya ne CM ne jogo